Gima leta ahinya kendo wayudre kumoro ma ok anyal wacho ken gima yot. Nikech kata sirkal be kuma gintie gibe gin kuma tek. To japiny kar ka be ni kuma tek. To kinyalo paro kar higa mar 2018 mane wach mar VAT mar mafuta ni okele mokwongo. To ne ji oyudo ka ne otek kendo ne odhi bedo malo ema nomiyo giwacho ni we mondo waraw kar ata boro kar kae molo kete 16 dichiel. To nen gima nen kamorawie giko nen nyaka gichop kar 16 kae. Gima nya wacho ni koro obiro e sama rach, sama gik moko odhi mbele kabisa. To koro kendo giwacho ni mondo gikete nikech ogega VAT mar ata boro. Gik moko te nitie mar nono kata en 16. Koro sirkal be aparo ni nyalo neno ni ka gimedi obed 16 no bro konyo gi mondo gichop maber nikech giwacho ni gibe gin grade mang'eny. Lakini kirango kar dhano man piny kar kae to koro wakia kuma wabro dhiye nikech osebet kotek tayari. Ng'eni wach mo nitie kako mulo kuonde duto. Ohala mora mora, wuoth kumora mora, koro yudo ka kata ka kuonde ma giwacho ni gidhi duoko chien. To ka gisemedo konchia, ting'eni ja ohala to en odhi choro nengo gike duto mondo donji mondo korang kuma ohala dhiye. Koro yudo ka dhano ma piny momed ni nengo ni to kuma giyude to koro onge. Koro en gimoro mabet tek.